Ramogi juang mana kaka ne wasingo ni chenro ni mar mbaka romo en mana kidieny marago kodi mbaka kendo waringo nyaka counties mopogore opogore ka wakelo ni mana chal mar wach ma otenre kod welo mag duond buche mopogore opogore machiegni yudwa kata e Facebook kata kama wantiere achiel kachiel mane dhi yudwa kanyo e Facebook live mar Ramogi TV kan kichopo miwa pachi ni weche chalo nade wasewinjo county ma Siaya gi madhi nyime welo odiochieng' ma kawuono osechako ayanga kendo counties moko ma kaluo dhi timo odiochieng' makiny gi moko juma mabiro kopogore gi mago mag ODM onge maber ni welo ma duond burano mar Wiper e county ma Mombasa chakore odiochieng' ma kawuono kendo jochung' ntiere kacha gidhi lalre kendo gidhi rango ka gigi te timore e yo makare mondo giyud jotelo ma gidwaro duond burano mar UDA motelne kod jalup jatend piny Kenya mano William Ruto bende chano bago welo mage kochako odiochieng' makiny mano magidhi timo piny Kenya te counties duto mano kopogore gi matin kende magini maging'eyo gimomiyo ok gidhi timo welo e counties makamago magi kod mathoth nitie mana ka e chenro mar mbaka romo nikech sani ka wachako twak ne Ramogi juang wantiere kae kod wendo mowuok e duond burano mar UDA ma bende ang' miwa pache chenro gi chalo nade kae to bende ang' waringo bende warangi gigo matimore kor gwenge ka reporters mopogore opogore kelonwa mana weche gi kaka wayudo gi Ramogi juang mana mondo mi wapar ni bende duond bura mar ANC mano motelne koda mano mar Musalia Mudavadi bende no chako yanga chenro gi mag welo e piny Kenya duto e counties mopogore opogore odiochieng' manyoro kendo ka uno gi tepo dhi nyime en mana geno marano wadhi yudo jotelo makare kokalo kuom welo makamagi ma osebedo katimore mag duond buche ma opogore opogore Ramogi juang kapok wachako kata twak masani wada mana rango ni wendo en ng'awa to wada kamana thuolo ni mondo oulrenwa ni to en ng'a koro machiegni ahinya chenro ni mar mbaka romo Ramogi TV manyalo bedo wango ni chopo e Ramogi TV nyalo mana ka thuolo ni mondo yulri ni wendo makawuono en ng'a to jakanye to otimo ang'o e duond bura mar UDA en gi lemo mane kacha kata ko ken lemo in jakanyo mar UDA erokamano an giluonga ni George Ayugi kata Mbuta nying mong'ere an wuod Kisumo nonyuola Nyalenda to agedo Nyamasaria Kisumu kendo an gi dalana mabolo ewi got malo koro an asebedo katiyo higni mathoth gi jalup ker marwa William Samoei Arap Ruto kane warado kode kinde mene wantie kode chama mokwongo miluongo ni ODM kane wan e ODM an mena jatelo mag vijende ODM to en owuon ne en achiel kuom jogo miluongo ni Pentagon members koro kamano waromo kane luwore gi tich manatiyo nikech de jakom Raila Amolo Odinga nochung' Lang'ata nidwa ni mondo yiere MP eko bed president mar ang'owa mar Kenya tiyudo kane otimi yiero to niwacho ni jakom noyombo to kurane mane mar Lang'ata nitiere gi tabu koro koro bege William Ruto ne kama ne watemo ni mondo warit ne jakom kura mare makanye mar Lang'ata adier no watiyo matek making'iyo the Pentagon family notiyo matek moko kuomgi noluongo gi buche ma ICC manyaka kawuono pod gintiere gi kes kuno koro kaka nwaneno koro tiyo matek ne nitie mana somo maneno e kindwa gi jolang'o kinde mene wantie gi lweny neno ka jolang'o ne wuok thurgi kocha to ne gibiro gikonwa chiemo wabe wanyalo miyo gi miyo gi rech lakini gine gikonwa chiemo alode to kendo ne gikonyre kodwa kane wadhi Nairobi to ne girito maber e yorewa koro naneno ni gima ber ni kata bed ni jakom nokosona gi Ruto to nyaka bed jaluo moro mabedo ochunge bathe mani kode ka lawa nikech ka ji dhi e lweny sama kawuono koro sani ji dhi e lweny ni ng'ama chiegni gi jaluo ne en jalang'o ng'ama chiegni gi jaluo en jakisi ng'ama chiegni gi jaluo en abaluya ng'ama chiegni gi jaluo en jakuria sani ok ine ka wi wanyo wil makoro waweyo jirende wa ma wan go machiegni wadhi oko waringo wadwate idho got ok wanya idho got kaka ing'e maber ni wan joma ne tie nam kwa make bana gikanyo George wamoke gi ng'wech ahinya wacho ni in dongo Nyalenda kacha Nyalenda kanyo mambe adonge to koro ka wantie Nyalenda kanyo wadak wuok mane gweng' ma Nyalenda to bia warange
weche ma welo gi te kaka gintiere ka warango gi kendo gi turbin moro maler wachako kanyo ni welo ni demokrasia bende nitie mano darango welo madhi nyime ma chaka yanga mar UDA juma wantie ni manduche makiny gima oko miseneno ka dhi nyime mag ODM sebedo kiluwo gi machiegni kata mano mar ANC mano chako duche manyoro demokrasia be pod nitiere piny mar Kenya erokamano demokrasia nitiere piny mar Kenya en demokrasia onge piny luo nikech kineno sani kaka party mar UDA wadhi timo welo e piny mangima mopogore gi Nairobi kama ne wantie gi consensus manye ino ka jatend piny owuok wacho ni jo telo ma Nairobi governor Margaret Wanjiru nyowinjire gi Sakaja Margaret Wanjiru koni ka wang'iyo report mar opinion poll to Sakaja oinga koro wan adhi e Senate awene Sakaja kanye governor same with Millicent Omanga gi jomokogo to kiwe mano e Kenya mangima UDA conduct election kamora mora party primaries nikech ing'eyo maber ni pile pile ng'atno madwa loso sirikal nyaka bed miluongo ni credible party primaries kibedo gi credible party primaries nyiso ni jopiny wegi emotimo ang'owa emoyiero jogo ma gidwaro ni mondo odhi otimre nade odhi ochung' e kom maduong'no kata e kombe magidhi larogo to moro ma ng'ato wuok gi ludhe to siemo lawoche ni lawoche moroma kauru ma mano koro onge demokrasia e piny luo iwinjo to gima wadwaro mondo wabed gi dongruok e piny luo kik weyo joka giduto gi yiero ng'at ma gidwaro jo piny dwaro to odhi tiyo ne jopiny to kikawo ng'ato miyiero nikech samoro ng'iyo kode ni wach ni en osiepi kata nitiere gimochiwo momiyo miye certificate mano nyiso ni jopiny ok dhi yudo gima gidwaro to jopiny ong'eyo gik ma gidwaro dongruok dala michegi gidwaro dongruok amora amora gendo gidwaro mondo nyithindo som to ka ng'ama oyier to ok bi timo gima jopiny dwaro obo timo gima ng'at moyier time nade dwaro mana kamano nitiere wach miwacho kendo ka bateno twakwa e weche mag demokrasia kendo koro wacho demokrasia onge piny luo en ang'o mosebedo ka thiro demokrasia wan gi duond buche mopogore opogore to nitie jogo ma bende wacho ni chiwo otiko nyalodia mag duond buche mopogore opogore mano nyalo bedo achiel kuom gigo mathiro demokrasia piny luo mano mosebedo ka thiro piny luo an wacho ni mokwongo ni kan wachako gi party miluongo ni ODM ma both myself to gi party leader mara masani wangi UDA ne wan joka machunga ne wan jo ODM to gumeno wuok e machunga nikech ne onge miluongo ni internal democracy to gi alternative gi divergent views were not tolerated in the party iwinjo to mano gik moko nyalo bedo godo to kata mana Raila bedo president to sabedo kore nikech en otimo ang'owa oyiero sani wang'iya ne jatelo kwa dhi e piny luo kocha Siaya County ineno ka Oburu Odinga dwaro ang'owa dwaro senator kwa biro Kisumu County nyamin gi Raila Odinga Ruth Odinga dwaro ang'owa dwaro women rep king'iyo owadi gi Raila Omondi Odinga dwaro Milimani Ward MCA king'iyo ng'anene Elijah Buru mano wuodo Buru dwaro MP ma Kisumu Central koro wambe wapenjore ka yonagi mabe ni siasa ka nito jogi familia ni ko wadi gidwaro president mo wadi bedo president mo wadi nitiere gi deep state mora ang'o ma ging'eyo moko ng'eyo momiyo gin gidwaro bedo kombe gi chutho gin ng'ajo ka president mondo gitime nade mondo gibe giyud konyo ginyalo kola gi sirikal nikech gima nitiere mana kaka ilere wach mar deep state kachiel koda machielo mar system mago to mana weche manitiere wakianga manigi system ne kata un bendo nyalo bedo un kode kaka jalup jatend piny Kenya ndiko kata UDA to ka warango mana yo moro makare ka ineno chenro mag yiero matimore ng'ata nigi ratiro mare mar chung iparo ni oganda luo ka irango gisebedo gi lony ma ginyalo wacho ni koro kinde ochopo ok wayier ng'ama wuok e chama to wayiero ng'ama nyatimo tich kata kopogore gi jal mane UDA kata duond bura mar ODM kata duond bura moro amora machung e gwenge makalu mane momiyo iseneno ka wasetiyo matek ni mondo wambe wakel parties mopogore opogore piny luo wasetiyo matek mwakawo party leader marwa William Samoei Arap Ruto ma the deputy president of the Republic of Kenya mobiro Kisumo monindo Kisumo moromo gi jo Kisumo modhi Homa Bay monindo Homa Bay moromo gi grass leaders ma Homa Bay motere Migori motimo the same sama wuoyo kodi ni wapango ni mondo koro wadhi kanye wadhi Siaya iwinjo wamiyo joluo thuolo ni gin bende waus negi sera mar party to gi mar ODM ni to ging'iya ni to kind ariyogi ere ma wanyalo yudo konyruok ere ma nitiere lokruok wasebedo gi mae kaka wacho ni
ima wasebedogo sani ne wadhi waumo wang'wa kaka oganda wang'e ni jakom ouru dhi konyo dhi miyo presidency to wapenjre gimoro achiel kaka onagi ni tero en gi system gi gimoro amora to system be ni dake konye dala gi Kiamba kata e puoth wuon gi mag Joja mondo time nade mondo yombe kombe ariyogo kik waket wiwa kaka oganda mag Luo nwaso wiwa e kuoyo ni dhi konywa owuoge waga ng'wech mare okwa oser jopiny okwa ombulu kore manaka owadi mochung kode miluongo ni William Samoei Arap Ruto be owuok kwa ombulu to dhi e piny Luo to dhi kamoro amora watimuru siasa mar kue nomination ma timo ni watimuru mar kue gima wadwaro wadwaro jotelo ma jopiny watimo ang'owa oyiero kedi giwegi ok mosiemonwa ei telo no makoro onge ng'ama isiemo ne yo monego bed ni okawo korka kori gi kaka un jokanyo mag duond burano mar UDA nomination ni kata Welo tiende nang'o kuomu kaka jokanyo mag UDA makoro chaka yango duche makiny kadwer mana mar chake mano kuchako Welo maru makoro chako duche makiny oda time e yo machalo nade wantiere gi chike mopogore opogore mag duond buche matayo kaka Welo itimo waneno ka moko sani osechako kelo koko kata gwenge makaluo korka koru wan gi mano mar universal suffrage kachiel kod mano mar winjruok e kind jogo madhi chung mage modhi tiyogo mondo mi uyud jatelo madhi chung kod otiko maru kaka UDA watiyo miluongo ni universal suffrage gima timore en ni kaka party mar UDA wa print ballot papers wa tender for the ballot boxes now called a party mar UDA one more than 6,000 aspirants 6,000 aspirants the highest ochulo siling 500,000 half a million the lowest ochulo 100,000 king'iyo pesa mwachoko the entire thing pesa wachako ore bate back to the process mar nomination which one ni this thing is a long term organization as a UDA mane wame more procure for the ballot boxes because these ballot boxes we are not only using them okoti kodi mane weloni don't want to kodi as long as UDA exist ibinyo kata mana for future nomination and for future by election and future other than in elections koro the party has invested immensely making neno kaka party ma UDA or invest in this nomination process what the nomination obed wajia logistica there ballot boxes ballot papers will be there tomorrow by 7 a.m. in the morning kalobed bana lunga kalobed bana busia kalobed bana lodwa lokichar kalobed bana Migori kama wati me a lot of one get a lot of aspirants and you matut madit timona gine Migori both in Kuria to be part of Luo Nyanza kivinjo why don't want to be credible nomination exercise kingio kenda wacho ni mama ber kabisa gimose miyo ODM oklo serikal eni kecho getimi luongo ni credible nomination or party primaries to un ka koro kako kudonjo un kaka UDA pokutime ere kako dhi wacho ni bedo credible udhi bedo gi ywak mora mora embele ka nikech ODM ero koro ka wacho ni oseteme to pok odhi e yo moro makare kaka UDA kama thuolo mokwongo modhi time un gi chir mana ni udhi bedo moro ma uyanga ka uchomi udiche makiny wantie gi chir mokwongo ni oken chieng mokwongo mwatimo nomination mar party primaries as UDA wasemo party primaries in Kiamba was party primaries in Mugoga ward was party primaries Mombasa so many places was party primaries beside that one our party leader has been the deputy party leader for the Jubilee kedoso bedo kene line mambele matimo party primaries kane wantire Jubilee tokiwe mano wante within the party wante milongo ni dispute resolution mechanism maka whenever a dispute arises there's a body within the party that will bring tranquility, will bring the two parties together, do that solution for this malpractice in the primaries. So shrimose bedo ikindego maiti Welo. Yes, kamano. Kanyalo manarango, gigi te nitiere, don bura ka don bura, nitiere koda aput matin muket bathe, mana marango kaka Welo kata chochni makamago kuwoka, ekinde mag Welo, tinyalo los gi yo moro makare. Mano kata don bura mar ODM nitiere go, Welo masani dhi nyime, wasiwinjo ywak mosiwuok don buche mamoko. Kaitemo manarango, korka kori kai rango don burano mar UDA udhi chiwo jochung
e gwenge makaluo Nyanza te udhi bedo kod jochung upango timenari nyomiyo mana chenro maru ni Kabwai ward wasewinjo kae mano Sam Jakom wacho ni sani en Sotiko omako ndaro dhi timo welo maga ODM odiochieng' makiny kendo mago mag UDA bende nitie jogo mantie ndara mochomo mana gwenge makaluo madhi timo welo machalo koda mago chenro uchalo nade e gwenge makaluo kende konyalo mana rango gi ka wachomo welo kiny wacho di kachako maber kabisa ni as a party waketo machinery in place what a capacity to conduct nomination party primaries in all the 243 constituencies in Kenya to ako ni keto maber kabisa ni winjo ka ODM gi wacho ni gin gi ballot boxes 4,000 4,000 no inyama timo go mana a county or a county and a half. You can't do with the entire nation. Anako ni kabisa ni wantiere gi 28,000 ballot boxes. Yeah, each and every gazetted polling station by the IBC what it you go de yero mwadhieni. Ibinja. To waketo everything in place and yes anyone tiere gi dispute resolution mechanism within the party. Yeah, dispute always arises in every sector. There's a dispute, but do you have a mechanism how to resolve that dispute? That is the bigger picture. To as a party leader Marwa for the last 4 days Ose Bedoka and too much busy with this nomination process throughout in the office. Or ensure ni the logistic ochopo kaka tumenade kakedwaro in each and every constituency or ward in this Great Republic of Kenya. Because this is a test for us as a UDA. And it is clear katano sawa tumober kabisa ni kwa timo credible nomination to wala kwa serikali. Ibinjo. Koro okwangi something mice at hand now. Ni wabshiwo certificate ngane enosie po kama twado na team maber majo piny boboni mae ngama popular mageti mango magedi yiero to kwatime kamano wadhi loso serikali. Mana kamano nyakora Mogejwang wakawa mana thuolo ni mana mondo miwa penji ni ikruok ni kindegi mag welo mag duond buche mopogore pacho kae en mane kurka kori osetime yo makare mane gimi wantiere kae kod wendo odiochieng' ma kawuono kinyi masani ka wantiere kidieny mar mbaka oromo Ramogi TV chenro ni mara rupiny kendo ka koro wantie mbaka oromo mbaka mogo kodi wang'o biri nyaka kanyo chak gonwa simu sani paro mari en mane kotenore koda welo mag duond buche masani dhi nyime wada makumana simbi mondikonwa makare ni yudwa yo mane yo machalo nade to pachien mane wendo masani Georgia Yugi manombuta maena achiel kuom jokanyo mag duond burano mar UDA miyo wa chenro mag kaka gikore ne welo madhi timore odiochieng' makiny counties duto mantiere pinywa mar Kenya waketo maino waduto welo madhi timore gwengewa makaluo mane gimiyo wantiere kako ni wantiere Facebook live kacha en mana mondo miwane ni en ang'o mosebedo ka timore medoro no pachi kotenore gi twak ma wantiere go okinyi makawuono wadhi nyime mana gi twak to pod antie ka gi George wadhi yudo simbe kawuok kuom kod ote mag umo ote machuok wadhi somo gi mana sani paro nien mane pachien mane kotenore kod welo matimore county ma intiere county ma Kisumo county ma Mabei Migori kata Siaya inyabedo kata in Lodwa welo gitimore nade kata county wa ma Nairobi kama wantiere sani nyokora Mogejwang miyo mana pachi kikono neno wakani yo machalo nade to wadhi nyime mana gi twak machalo koda ma welo gin gik makelo pogruok duond buche kendo wang'e nyaka sani duond buche mathoth ma ji oseringo odare bang' welo en ang'o monego bedni gitimo en ang'o monego bedni timo in kaka japiny in kaka jakanyo ma duond bura midhigone ombulu mane gimiyo wantie ka mondo miwa non gi kendo wamigi eyo makare mane gimiyo yudo wakanyo achiel kachiel Facebook bende ka wantie ka kod George wadhi nyime mana gi twak okinyi masani to miwa mana chal mar wach kotenore kod duond buche mamoko mantiere kwethno mar Kenya Kwanza ka ji ochomo welo udhi time yo machalo nade ANC koketo jalgi kama ukete jachung' machiel udhi neno ni jachung' uwuok kacha motegno mano yudo mana ng'at achiel te jogo mawacho ni nego bedni timo zoning te jogo mawacho ni nego bedni iyiero mana ng'at achiel mowuok e kwetho achiel mar siasa. Erokamano awacho ni kenda chakano ni maber kabisa ni Kenya Kwanza wantie gi parties 12 te parties 12 gi kikao ranyisi kaka Nairobi
County. Nairobi County iyudo ka mokwongo makoro chung governor miluongo ni Migosi Sakaja. Deja Jubilee but aligned to ANC. Kichake no Margaret Wajiro is in UDA. Millicent Omanga UDA, and then nitiere jomabed gi party matindo ma wan go e yika. Sama watimo opinion poll, okwatimo opinion poll kaka UDA, but watimo opinion poll kaka Kenya Kwanza. Mondo wang'eni to, remember this is a party, and it's a party my is less than 6 months old. Yeah? To mantie gi dhano mathoth. To sacrifice a ambition mar one of our candidates mabe has really invested in the party Boni Alwale mo wuok di koro doko chunge senator kendo sani koro gere go kanyakla gi campaign kanyakla gi Kenya Alliance iwinjo Kenya Kwanza Alliance kapod wantie kanyo magi duto chenro manuketo kare kaka duond burano mar UDA mondo neni ukawo jatelo kata jal man gi mbi e gwenge ma ochunge mondo ting bandera maru ka wachomo yiero maduong' madhi timre dwe mar 8. Penjo maduong' en niya, chike magi muketo mara kaka chama nikech wang' maber kaka Mwaura oseloso mano jal mochung' ne board no mar yiero mag UDA kendo kaka oseloso ka ochiwo ler kaka udhi timo welo magu ka uikuru ne yiero maduong' mabiro. Korka kori chike moket kanyo iparo ni ok udhi loro ne jotelo mamoko manitiere kanyo madalaro kombe gi mopogore opogore. Wan gi mago mantiere gwenge mopogore to kama pok iwacho ka ng'ato chung' gi duond bura machielo kanyo to untie kode waranga kata lemo mapiny mano mar MCA kama gintie kacha ka wacho ni South Nyanza kata kanyo gwenge ma Mabei untiere kod jochung' mathoth. Ung'iyo nade ni jogi uyudo jatelo mapek kata maber kata moganda dwaro mano ka okudhi kata opinion poll? Yes, mokwongo wantiere gi as a party wantiere gi iluongo ni qualification makibiro apply. Kendo ka most of the aspirants ma wantiere go e party mar UDA gin jogo mosetiyo matek ne party ka recruit members mag party. Gin jogo ma have given gichiwo ngimagi ne chama. King'iyo piny moa e Kaluo kocha okay receptive to the to parties mopogore gi ODM. Yeah, to jogi owuok oko digi dwa neno lokruok katimore be e piny Luo ma sama jo Kenya te yudo lokruok sama yamo ni apakani dhi kudho to kadhe piny Luo kocha timre nade okudhi. Awacho ni kena nuni maber kabisa wang'eyo ni among the aspirants mwasebedo godo moko are better than moko are better kendo can do well. Takon ni dhiang' ye duong' kadho Raila Odinga ni dhiang' ye duong'. Nitie joma boyo nyembech, nitie joma yudo chuny, ng'ato boyo iboyo kabisa ewi. Kisebedo member mar party medo aspirant mar party mitiyo ne party. Sama sirikal de wad joge time nyaka ibed achiel kuom jogo wetimo ang'owa. Mane mosebedo kwa tiyo godo mar kelo mar timo kwe kinde aspirants ma wantiere godo. To ken gine oken odiochieng' mokwongo ma tiyo godo. En gima osebedo kwa tiyo godo, mosebedo ko tiyo no maber kabisa. Nikech kana wacho ni kana nuni kabisa ni kitimo party primaries maber miweyo jopiny oyiero ng'atno magine magiero maging'eni dhi tiyo negi mosechung' kodgi to ibiro loso serikal. To kisima ji misimo ji ni mang'ane madwaro manyamere madwaro mang'ane madwaro to kabe dhi onge wan bo wasebedo kwa penjre yako nagi ito kara jakom Raila Odinga kara okodwa presidency odwa no keep party mare mar ODM to presidency okotime nade okodwa nikech kane na diera nodwaro mondo hotel ne piny ni to noweyo onagi yiero jotendgi magidwaro kendi giwegi. Gima timore nikech okang'walose lojo ODM gionge ng'atgi manyalo duoko penjo gi te kae to mana ka warango weche mosebedo ka timore mana nyaka sani wang'e maber gisebedo kacha ka gitiyo gi mano mar opinion poll mondo gichope kanyo e winjruok margi mag jochung' madhi chung' kacha. Gimoro achiel ma un bende utiyogo wach maduong' en ni be chama moko oyienegi donjo e piny Kaluo korka koru un mana dweche 6 mag UDA kata moyawo dweche 6 matin ka are ne udonje e duond bura mar UDA ka irango kaka usedonjo e gwenge ma Nyanza mopogore opogore Luo Nyanza kata kurango piny kocha Kisii kod Nyamira chalo osebedo nade en kumoro monyalo dhi mowach ni hostility kata irwako weyo machalo nade mano kudok Kaluo gi duond bura mar
Mokwongo agoyo erokamano nikech asebedo e siasa makoro dhi higni 20. To this is the first time mayudo ka joluo obedo ogiene o accommodate divergent views. Kawuono mawuoyo kodi ni wantie office UDA Rongo, wantie office UDA Kisumo, wantie office UDA Mioro Custom, wantie office wayao offices mathoth e piny luo. Kendo kedhe tiyudo ka gitiyo ma ji nitiere iye kanyo. Mangiso ni dhano be koro olo. Iwinjo. Waset kedo mwasetiyo lweny to ngene lweny ma oketwa no wadhi kanana ni. Igni 52 to kwa chopi. Jopiny be koro gol wedi ni kada gima yot. Wateme uru gima chielo ni. Kech waserito mathoth. Kiidho ndege sani kidhi Kanan 3.5 hours. Kasa community waseka 53 years. Wadhi Kanan. To kwa chopi. Kanan wawe chien wasekadho wan river Tigris, wadoguru chien. To dok chien nyo wadonjo e party miluongo ni UDA. To my party madhi liberate the Luo community from the cocoon of Odingaizu. Most of the kothiro yo Luo igni mathoth ge dadawa. Iwinja. Koro let's embrace the party of UDA. Korka kori komi thuolo kopogore kata giduon burano mar UDA kida chung kata kida laro komora mora e piny Luo Nyanza kata kida yao ayanga campaign meki kida tiyo giduon bura mopogore giduon bura mora mora ma nyacho ni osebedo mapek nikech okode luongo nying jok moko maonge twak ma kawuono kendo okoda kelo gi twak masani. Wach manitiere en ni kochopo sani inyalo bedo gi thuolo mane mar wacho ni kinde ochopo ma joluo nyaka lok pachgi kendo kik bed ni giringo mana gi duond buche kata nya bedo jal moro ma un go kaka UDA onya bedo kata ja ODM to duond bura ni madhire oganda nyalo bedo gi ratiro mane mar wacho ni ok wada yiero duond bura wada yiero jal madhi konyowa kata un kadipo ni uchwalo ng'ato e kom mar human rep mano ma jaod bura ma county ma Kisumu to koro wach ni ok wayier chama moro mora mantie ka wayiero jal madhi kelo na dongruok. Wach makamani paro lokruok makamano bowuok kuom oganda wa kwa kumane. Erokamano. Mano wach maber kabisa nikech oganda wa gin jok mawinjo wach. King'iyo yiero manye watimo mogik ma 2017 king'iyo kaka Kisumo ne wantie gi independent candidate mar Kisumu East Honorable Shakil Shabir. De wantie gi Honorable Olagaloch ma Ford Kenya. King'iyo number of MCS wantie gi mobiro gi different parties. Siaya kane wadhi kata by election ma iga mokadho chande yudo ka ochieng no biro gi party mare kende owuon. To kita kibiro Migori yudo ka Migori wantiere gi parties mopogore. Sama wuoyo kodi ni nitiere parties mang'eny mantiere Migori kanyo bete mang'owa temo mondo osera maragi. Kama wantiere gi Tabu eno Mabei. Iwinjo. Mabei king'iyo kaka Cyprian Awiti otiyo igni 10 onge development minyalo kono timre Mabei. Pod ng'ato chak duogo siemo nu lawo maratwang'ani ka uru malawo chande. Iwinjo. E piny Luo obed Kisumu, obed Siaya, obed Migori maka jok makiwuoyo go to biro winjo kiuso gi sera mari mizo gi medhi timo gi udwaro timo sa community gibiro winji. To kama wantie gi Tabu eno Mabei mara ila biro goni ngoro me to gidwoko ni me gite ma ok ung'eyo no ng'ato manade motimro nade moyiero. Iwinjo. Sani kedo gi dok igni 10 kendo gi kawo moro mochako siem ni mach chande. To yieruru ng'atno mung'e ni dhi tiyonu. Yieruru ng'atno mutimo wilo ni background check ung'e ni ng'achalo nade. Mana kamano nyakora moga jwang mano pach George Ayugi mantiere go kamano mbuta en ka mondo mi konwa chenro no mara UDA kendo ka waduogo wadhi mana mondo mi warangi gigo mosebedo ka timore e gwenge wa Makalu ahinya e counties wa Makalu mano county ma Migori Mabei kaachiel kod mano ma Kisumu kod Siaya pachien mane kochopo nyaka sani bo oganda Luo osebedo ka lale kidegi mag Welo kanye ma osebedo ka gite timre kendo ka duogo iri bana bang' yueyo gima wapenji kendo en ni ka jatendi mano William Ruto jalup jatend piny Kenya William Ruto oyudo kwan joma tin modhi e od bura nikech welo marach odhi bedo gi ting' machalo nade. Penjo makamano bende anwachwalo ni jogo manie county mondo konwa ni duond bura mar ODM kotimo marach e kindegi magine welo jatendgi mantie kacha madhi bedo marito loso piny owacho manyien odhi time nade. Mana makama nyakor moga jwang ka waduogo ote upo nitie kacha Facebook ka waduogo wachako kodgi penjo mwapenjo sani in bende jalo mana duokowa onego bed nade e kindegi ma ji ochomo welo untie kacha uduto waduogo somo
ote umatie kae mano Majelino Bernard aneni kanyo Indi in kanyo Biko Jakarachuonyo ote ni ka Engineer Lazaro Kanyambok Paul Odhiambo William Odongo kachiel kod Bozi Boziana en kanyo gi Feno Omosh Dennis Young gi jogi duto mosemolo e cheno ni Brian Ochieng Wuod Ahero bende uduto ma osemolo e twako kinyi makawuono e cheno mar Mbako Romo waduogo mana bang' yweyo madundo mwaka sani medgete mana ka Ramogi TV e cheno mar Mbako Romo kik idhi mabor. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa ya picha. Music and so much more. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Kata kini kanyo en onge gimoro amora monyalo timo ni shradha nyakilo. Ni kade tap kyoto donedru onang'eyo maber niya indiko riongo nafas mora mora e odni. Amoko ero jok ma sama wuoyo to gin gi kadwa. Mamo ero joma wuoyo kok mok en wach malit ahinya. Dongeni wacho ga ni chiwo maber ahinya. Kare kawuono wafwenyo ni ya ni chiwo maber ahinya e dalane. No prize for guessing which team is playing. Usicheze wakati wa job. Play responsibly. Nyakora Mogejwang mana kaka wasesingo nini kidieny ni mar Mbako Romo en mana kidieny maduogo kendo wago kodi mbaka e moro makare kendo ka watudore kodi kono wan yudo yo machalo nade kamora mora ma intiere manigi omiyo wantiere kae kodi mondo mi wachop kodi kendo ka watwa kodi okinyi makawuono awasingo ni ka ni kodwogo twasomo ote machuok to kendo anga kono mana George mondo ndik gi piny ada mana kalo kuom gi ka wabiro wan gi SMS line moro ma ina ria deka ochiel nono kaito wadhi nyime kod twak mana e studio kae antiere kod ote mathoth wadaka mana matin moko kuom gi wano kanyo Prince Kennedy wacho ni no maler kan Dandora kae chenro mar Mbako Romo Olago Jachuma wacho ni mar Kirembe ane chenro mosna jatelo Vivian Obuya wacho ni locked from Manyata kona mbaya erokamana nya Vivian Orero Izum wacho ni locked from heaven erokamana yageno ni heaven en gweng' moro machiegni onyabedo estate wacho ni Waraka Ayaro mar Nyamarimba wacho ni asebiro e chenro kendo awinjo makare mosna jatelo gimantie kya kendo wacho ni Bozi Boziana wacho ni ng'is jatelo no ni wacho kanyo wach machielo mopogore wacho ni kila ng'ato nigi thuolo mar chung' en bende jodala gi okotam chung' mane kako wache kanyo Ochieng Wuod Ahero wacho ni mar Naivasha jogi owe jopiny oyier jotelo magidwa yiero mano wacho jotelo misiamo gi luth ok bi konyowa kaka jopiny mane kako wache kanyo mano Ochieng Wuod Ahero kaka machielo bende wan kanyo gi Brian Ochieng wacho ni Ramogi amor kodwa ahinya owacho ni jalno wacho adieri wacho ni familia mar Joko Odinga wacho ni Odinga's family okohero Raila sani koko dwaro bedo president gin gi wuok gin ji 10 duto ne gidwaro kombe mopogore opogore kwani president ok mor gi an asego Canada mano Kanyada kae erokamano ahinya kuom oteni ang' indiko gi andika mang' inyalo mana neno kendo mang' inyalo losi ang' ikonwa Dennis Young openjo mana ni ma chenro mar Mbako Romo
kendo wantie ka achiel machielo Feno wacho ni amor gi chenro mar mbako romo kaka machielo bende Bozi Bosiano wacho ni onge ng'ama otam chunga kata chung jokodinga okotamo ng'ato chung mano e gima jo wagunda luongo ni demokrasi owacho kamano. William Odongo amor kod chenro mag Ramogi Nyasaye oritu ndalo duto erokamano nyakuom kete ka Apollo Odhiambo Ramogi TV amor kodu kendo konwendo ni Ruto ong'eyo ni system nitiere. Ndiye wach machielo ma engineer Lazaro Kanyamboko wacho ka ana expect Janyalenda no mano koro in George owacho ni mondo iler mana chike kaka UDA dhi chano kano wacho kana ni jokodinga ni kod ratiro margi kaka everyone in the country mar chunge komora mora magidwaro then ODM ni kod doctrines mag every different very different from mag UDA owacho mana ni another thing owacho kana ni siasa oge permanent friendships kata enmity owacho ni Raila dark bed osiep Ruto sani to gine competition mane kako wache kanyo ni kama wacho maber en ni jachung kata jochung te onego mi chance to face the electorates equally mano wacho ni engineer Lazaro Kanyamboka entiere Kariobangi mano ja Ogande biko jakarachuonyo nigi wach moro ka oganda luo nyaka koro embrace other parties en wach marach ni dhiang iye duong slogan itiyo go marach to udwing the electorate mane penjo makoro ichako goka mana mapenji sani ni mara dhiang ye lach utiyo kode ne kaurango jok moko ka dipo usetimo opinion poll kendo usewacho kanyo ni jal makame makori mi otiko kotime kamano jal bodong machielo cha ikono ni wadhi mi komore sirkal mi dhi losi piny owacho mi dhi losi dhiang ye lach ni usetiko de e kinde mathoth kata jogo matie county ma Kisumo iwacho ni miyo giga political gifts mana banka jotelo josedonje kombe kokikono gini koro bi bed waziri ka in bi yodu komnika lemo kori poga nikech dhiang ye lach utiyo kode mondo mi uluong jok ma biro goyo ombulu koso utiyo kode yo machalo nade. Okay, dhiang ye lach ni en narrative ma wasebedo kwa tiyo godo nikech mokuongo ka penji maber ni what is politics. The best definition of politics any politics scramble for resources. Ka iseng'e ni en laro mwandu iwuok ni dhi e lweny idhi timo ang'owa laro mwandu to okichopo lweny no mana kaka ji wuok ni ji dhi dwar unyalo wuok dhano 15 no dhi dwar to nitiere ng'at man gi guogege moro bo wuok gi gigege to leni dhi omako to leni ng'eni biro poge kalore kaka notimo ang'owa kaka notiyo kaka noringo kachi donge ilawe kodi uchi majina na chicha ni ng'ane cha macha techa nitie mabe nyaka mia nikech odong dala kocha chalo gi joma modhi lupe nam kudhi lupe nam ng'eni wan onagi wan jo nam ido jokanya nam kidhi e dho nam tido ka ji chiemo to goni karibu iloga tibet pincha kod mang'owa ichako chiemo nikech mane culture moro mag onagi to kis bang chiemo to koro kuchaki wuok kanyo kendo sama yie doke nam cha ibi chaki donye yie itimo ang'owa idhi ywa ang'owa idhi ywa gogo okamano koro this narrative mar dhiang e duong' ni warwako jowa duto te ichung' to okichopo ng'wech nyaka itimri nade nyaka turni lemo moro matin ibiro yudo tich county assembly ibiro yudo speaker mar county assembly nikech king'iyo gigi duto gite ibiro ka jakom kata uwuok gi county kotemo matek uwuok gi county aboro kata be temo matek ma governors ma mange onyalo tojo lemo matin ne joge kod kata kamano Ruto wuok gi sirikal mangima to wuok gi gola boro ko wuok gi piera de ipogo ne ng'ato mane umeno ka kidwa ng'e chama madhi loso sirikal ting'iyo number of aspirants motimo ang'owa mo apply idwaro ang'owa dwaro tiko no kwa Nairobi kae ibo yudo ka constituency ka starehe wantiere gi Simon Bogwa to wantiere gi ng'awa gi Jagwa magi ruodhi ariyo motegno magore kendo koro wege ni aragore uru jopiny motimo nade mondo mi wang'a maber e kindu kae gin gore ka gitieko ng'amoyombo moso wadgi iwinjo to ok be inono bang' yiero ni upenja kendo ng'ato penjo chako penja wach ma jokodinga ka biro ka sama ka biro ka ako na petrol mafuta chendo kabisa koro kana chiew ka wuok Gigiri ka donyo na petrol ka karibu 2 hours monda fuel gari
To magi tabu mantiere miyo do ka koro dhi oket ne joko Odinga koro dhi part of this problem nikech otimo ang'owa otimo handshake gidonjo nade koro e mauta mafrani gidonje ni ya ni en owuon osewuok othirre oko notiyo ing'awa jatend piny Kenya donge kotiyo gi jatend piny Kenya rem mora mantie kuja jatend piny Kenya jo Kenya blame ng'awa blame gets a package iwinjo nobedo gi handshake mar joka ing'eni mokwongo handshake mar Jakobo timo ng'awa timo gi Moi donge mar ariyo timo gi ng'awa gi Kibaki mar adek timo gi ng'awa go Uhuru sani bo timo ng'awa kendo gi Ruto wan kako nagi jodalawa dang bedo ng'waj ni yawa en ng'wech moringa to kama timre nade onge handshake ne gi Ruto no biro karang'o onya biro chon mondo mi koko mang'eny gi rumo wacha ni koro ng'ane odhi okaw gini yiero ochopo obiro karang'o dipo ni ng'e jakanyo ma gima timore momiyo iwinjo ka kwacho ji handshake biro kineno ka familia ji paro wuok ni chung dwaro kom akoni sababu biro ka romo kod achiel kuomgi koro wago mbaka ta koro na biro ka to koro ni akoni to inti chung nang'o ok biriti mondo Jakobo kaw president mondo dhi konyo tich sirikal duong' malo kucho to koro ni ambuta an ka dhi e thum tating'o nyaradhi go ka dhi kenda ok arita diro nyake e thum kucho mar ing'amo koni Jakobo dhi bedo president akoni ka koro magi jote mong'e ni ng'ama dhi kara ni kara ya jodalawa waya uru pachwa kako nagi kik waye uru tong' e adita achiel to wakere uru ma jaluo nitiere Jubilee kucho ono kada tigo ng'ute boro Dalmas oringo dhi Jubilee to yudie ka yudo ka mbuta nitie kuno yudo ka ng'ane Elido walo nitie kuno yudo ka dhano nyaka watimo waya uru piny mondo jo piny wabe kapo ni tong' adita chogore piny to nitie adita moro moyudo ka chiemo nitiere iwinjo kochaka dhi kendo kuom ng'ane wach mar system mane wacho na system kamano ni Ruto ema ni kode system Ruto ok bed gi system bedo gi ng'ate iwinja to ka de adiera bed jatend piny nigi system dok onye lweny madalagi ijatend piny intiere gi police intiere gi NSIS intiere gi jeshi intiere gi treasury pesa intiere gi mora to nyathi moro ma uso kijana mane uso tong' gweno gi gwene bas biro mama ikom dala uma dhi godo jodalawa system ni kok nya konyo wuon dwa konyo Jakom owuog oko dhi omanyo mbulu iwinjo system wuon osewe wuon piny kineno ka speaker mar the National Assembly emowuok oringo to ma osiep matara gi gana ma ok giwere to koni gi Melicha nimo tingeni meli jolu wacho ni yeni yego kati mang'owa yeni ka de goyo tendo ka speaker osechikre mowuok oko ina mo bolti miye kuno wan wago erokamano ne Jakom no kelo jaluo e sirikal with the handshake king'iyo handshake ni king'iyo kaka piny mar Kisumo ero wantie ga few development motimore to pesa odonjo fuko mar ji ariyo iwinjo kapo no kelno project mar loso pi mar loso ndara mar loso piny Kisumo kacha kauru ji mathoth otim tijno mondo pesa nade pesa circulate e county uwinja wano wacho ni kata koro Cyprian otiyo maber moloyo Anyang' Nyong'o ke Cyprian okawo pesa pogo ministers ga ji ogede gweng'a kutimre nade to mae family ariyo Kenya mojo okelo contractor matiyo tije gite pesa Kisumo Kisumo ge pesa jo boda itiyo iriko ga piko the whole day idoke ot wona jo pikipiki dwaro pesa mar pikipiki ili ndo kech magi ngone obenwa wacho mondo wakon jowa nikech en gima lita ahinya iyudo ka mama uso lope moro nyiewo pikipiki ne nyathine manyopuonyo maonge tich mana kamano George penjo pod thoth to kendo ka wadhi mana nyime nitiere welo makoro thoth kendo timore gwenge mopogore opogore ama ka uthuolo bende mondo mi wawinja jogo manie counties mopogore opogore ni welo ma Mombasa to dhi nade ka wacho ni jochung' makoni gi kocha chung' kalaro kon mopogore opogore ada mana mondo mi apenji ka kendo welo mag duond buche gi te timore wach mane wawacho ka wadhi e yueyo ka jatend piny Kenya madhi donjo e apisi bang' yiero maluong' madhi timore mar 8 odhi gi kwan mapiny mara jogo ma uchung' kod duond burane pek mane modhi yudo mano kirango korka kori mano mara UDA kaito irang nyawadu makocha bende mara
ODM kadipo ni gigo timore ma Welo dhi mok kare to kendo jok mochung' kar kendgi mago independent candidates ema donjo kacha e bunge mane od bura mamalo. Erokamano, aparo ni kinyalo paro maber kata king'iyo chien kane wabiro as Jubilee the 9th parliament koro rumo sani ni iyudo ka numbers kane jatend piny gi jalup ne opogore koro Jubilee dong kocha Tembo dong koni gi party mare ma UDA nyotemo mobilize MPs ma independent gi MPs ma other parties mondo time nade mondo ochung' kode nikech jogi ne gi paro magalagala mag impeache to gi mathoth iwinjo to e kinde jakom Raila Odinga gi William Ruto onge pok gikosa na moro marach pada ngwakoni onge matek te siasa be onge adui siasa en mana interest iwinjo nyakoni ni jakom very soon you are going to see jakom will be handshake with William Ruto and that is the handshake that will be the handshake for the whole for the new fashion nikech mare uon pincha to koro yo and also outlive its usefulness iwinjo handshake wabubedo godo mar ji ariyo gi at the right time mano ka bang' yiero maduong' madhi timore bang' yiero maduong' no yes mana kamano wada winjo nitiere tipo moro machielo mag jochung' mag ODM ma osebedo ka chwalo ng'urgi ne bodno mar yiero mano jachung' mana achiel e buore Nairobi ka Welo dhi timore ayanga are juma manyien mano kar tich ang'wen kanyo nyakora mogo jongwa winjane kaka jachung' ni ochiwo ywak mare gi joge duto ka oywak ne duond burano mar ODM kotelo ne weche mag Welo. Thuolo machielo kendo wabedo thuolo mondo mi wagone gi simu jogo manitiere alwora kanyo mondo mi wa pachgi simbi bende warito wawinjane kaka ne oloso. Mama, tulifurahi venye ulichaguliwa, lakini sasa tunaomba uchunge kura zetu kwa sababu sisi ni watoto wa Raila Amolo Odinga na baba yetu si mwizi. Baba yetu ni mwizi. Hivyo mama, tupatie sensitization kama aspirants ili tuweze kusaidia agents wetu na wenye kupiga kura. Hamujatuambia hata hii software mnatuletea inafanya kazi aje. Tumesikia watu wanapiga kura zaidi ya mara moja. Polling station tablets zinatoka, hatujui mtu amepata kura ngapi, zinaenda kuongezwa on their way to tallying station. Kwa hivyo mama Muma pamoja na mama yangu Beth Siengo, umetutetea kama wanawake. Umebeba hii mimba na usiiwache na miezi 3. Miezi 3 ni mtoto atazaliwa? Hapana. Tunataka ubebe hii mimba mama Siengo mpaka mtoto azaliwe. Sifuna na Junet, munaenda rally na huku mambo inaharibika. Mkutane pamoja na NEP, niwaletee ugali murada na ingoho, Junet nikuletea futare tende na juisi ya ukwaju. Mano jachung' e county ma Nairobi kae kendo olaro kom bende e county ma Nairobi kae kendo ka iwinjo ywak ma kamagi nya bedo ywak machal gi ywak mantiere e county e duond bura mar UDA koso paro ni tiyo gi lony manyasani bende yore mag yiero nikech kwacho ni sani tiyo mana gi ballot uchiwo mana otese ka udhi nyime kod Welo ipano lony manyasani ni dhi konyowa koso dhi medo bedo kod ng'ukni to ka huyie kode tiyo gotese mago ballot ka yiero maduong' ma ji dhi timo gi lony manyasani ni be un kode gi yie mano ma kata geno moro amora ma untie kode. Erokamano gik makelo ywak mijo ka wuok go en ni iyudo ka samoro chama odhi obedo gir an individual kata family thing. King'iyo party moro mar UDA anyalo wacho ni kaka an achiel kuom jogo mochako chama mar UDA ni waonge gi any ties with the family mar party leader marwa ma okinyal winjo kamoro ni koro mama ogosimo ni miuru ng'ane certificate kata nyare moro wacho ni miuru ng'ane certificate akoni ni wantie gi bilongo ni party structure ma wantie gi national election board to wantie gi dispute resolution mechanism wantie within the party ma these things gitiyo independently ma onge any phone call bibiro gone ng'ato ni tim kama kata tim kamae titimo gimoro king'eni timo for the betterment of the party king'eni kitime maber to biro loso serikal timbe ndipo bedo part of the serikal iwinjo do bande mosbedo ko bedo kod owetewa ma wachung godo kechiyudo ka samoro iwuoyo gi mama
mama kodi mingane certificate moro bor chake ringe di wuoyo go buru be ni candidate mare moro bi chake wuoyo gi Raila to karo ki wuoyo go Dinga ingani Raila ben 3 in 1 tia molo ntio Dinga to Raila himself koro do kama gik ma ingeni ko kel kamae to ketho party kendo koro miyo jo piny ok bed gi geno mare gi e party but ne party tido giri ne party nikech gionge gi other alternative maginyalo timo ang'o maginyalo join go other parties ten gima lit na ahinya nikech e piny luo kae wan mowacho wan jomo somo kendo joma riek ahinya kabisa tiyo ka sama koro nyogo firimbi ni ji moro ogirene ochak ng'wech tiyo ka joluo tete daga kidero gini joma riek mosomo dhi school so wigi te odhi so wigi ang'owa e ODM iyudo ka dhano kata obed mana ng'awa no somo to chalo nade no bedo governor ng'ama chalo nade to paro moro ma ng'ato nyalo bedo go ni embede onyalo chako organize party mare ariko mena wuok e ODM kachi kana koro jakom ni there's no democracy kana chung kibira ka sabero sana ng'ombe ward that was in 2007 akon there's no democracy in ODM no kandi chak chana nari modi ke democracy eno wuo no wacho na kamano mana wendo kasebedo kamba loso party tote mo tima ng'owa ke democracy democracy obede i party but also institution then kaingio chama manya wuok e Jubilee then institution manya ni church party mabu is going to go for 50 years manya ka so many small parties new for the Kenya chama maranga ne Kalebendile all of them no get together tingeni samoro ni winjo statement manye jatelo the party leader waro wacho nyoro there's a corruption of trust en gima racha nya kabisa nikech wanyalo winjire kodi ni ti wigni abich tambe modi mana ti wigni abich donge to ikisi ti ko mari kore ni ai mari ti kore to chako geno gimoro manyien gi ngato to ngato mani winjiri go timni nade to ni gwe oko koro sani manye wabedo piny kaka UDA moko ni wakelu kabinde to te boro bedo ni Kenya kwanza kabinde to bi obed ka boro bedo gi institution party makata party miles beyond William Ruto makata by the time William Ruto will be retiring in 2032 iminja to it still continue the person who will take over just take over continue but it's an institution that will live for years to come kamano mano nyakora mogejwang jakanyo mar duond burano mar UDA man go ka studio kawuono mano George Ayugi Mbuta kendo nitiere ka kotwa kode mana mono mi waler e kinde gi duto ni nango monego bed ni timore e kinde gi mag welo wase jotugo wase jogo mosebedo ka ng'anyo kendo da mana rango ka koro sani koro koda lose wiji to da rango mana gigo matimore e pinywa makaluo kendo e pinywa mar Kenya nango monego bed ni watimo mondo wabed gi lokruok machalo koda ma ada keli kanyo e yo mara rito ombulu kata rito weche gi mag welo kaka ojende osebedo ka iti kod gi yo machalo nade wan gi jogo ma osebedo ka dhiro ojende mondo donje weche moko manyaso ni ok beyo e kinde gi mag welo kendo en ni idhi kacha goko komo neni gi mbi mondo gik ma kamagi otimore ochiwo tiko nyalodia ing'e maber chike mag chama manitiere kendo kata un bende un kod gi duond burano mar UDA gik ma kamago kotimore iwacho ni gi party mechanism mar ng'iyo kaka onyalo duoko piny tulo manya bedo ni wuok e kinde gi mag yiero kata mag welo korka kori iparo ni ojende nigi thuolo mane e gigi duto gima duong' kabisa en ni kolos party to party basis ma the party will be in the youths nikech keep the youth opportunity in the party gire joma boringo gi party nyaka kiny nyaka orucha nyaka igni mabiro go gik moso bedo kamiyo samoro party fail or not only ODM but other parties and number one en nyaka rit gine ino ka sama jodhi yiero tido ka ikawo ji as agents agents igi ikawo gi evening to election as the whole election gimo chamo onge okochule iwinjo opponent mari biro ko ni bwana pesa ringedi chiemi duogi sama neno ko oro chiemo cha neno ka weche timre ga nade lokore obedo jo kwa appreciate tich ma ji otimo e party obedo jok ma dwaro ni mondo wabed gi party obed ni dongo to wacho ni the thing of the corruption of trust yodo ka samoro as ubiro ka a collision to kubedo coalition wabedo jok ma respect angowa ma respect agreement ma with among the stakeholders mantiere this coalition different parties yodo ka sani tich bedo matek kata ne
family mar party ma compete godo manyo arengo mokao some of the principal mekgi nikech iyudo kane gintiere gimiluongo ni MOU margi NASA to this MOU gimatimore ga ni sama osego kura to ka pesa wuok e ginene public funds through the office of the political parties registrar divided to the party you know party more failed presidential candidate cha because it's always been presumed that the agreement will be honored by the parties ibinjo tido ka samoro pesa kose biro to party mother party ja fail ni ene manyo tiyo ni pesa no mano mare koro wabedu gibilu ni trust ma wala ko waona agreement ma with our partners within the coalition sane no ka wasolo so agreement marwa kaka party mar ginene mare Kenya Kwanza mwangeni this portion is for this koro ma determine bang kwase de yero en lo ene kura go maromo nade region mari ibinjo sama wuyo kodi ni sani wan gi yawuoyi mantiere ground piny luo kocha matiyo tino godio chieng ma en sure ni wadwa en sure ni William Ruto this time round at least oiro 25% from Luo Nyanza at least oiro 25% from Luo Nyanza wan gi thurwadhi matiyo Migori County kendo wantie gi ruath matiyo Siaya County Kisumu County to Homa Bay County mono ensure ni William Ruto bibedo ango obedo president mane umeno kabe wantie gi aspirants in all over kendo kasa moro no siemu moro to kumoro mu siemu no nitiere alternative UDA oketo alternative ma dhiuru ng'iane sera mar ja UDA jachung mar UDA chande no chalo nade kuna ko ber moloyo mano mi ochunu goni to gone u ja UDA kura to kendo maduong wambe wachako wacho niya sirikal kiloso en mar jopiny duto te en yuak na karane ogandawa ne waki kwa yeuru tongwa e adita chiel to wakeuru samoro bedo malit ni wawuotho ga piny luo kocha to kwa wawuotho kilo to nono sabila serikal to moro nono je serikal ni e giduto ma itemo lero kaka gintiere duond buche giteni kacha kendo e kinde makoro UDA bende koro wacho ne osiemo ndiere alternative machielo bende ma ji nyalo bedo go mar dhi kaka ji giwegi wach mar ji chung ji giwegi mano kar kendgi mano ka gichung kar kendgi bang kosetun gi otiko kata ka gisereme e otiko machalo kamano onego bed paro machalo nade en gimoro ma onego bed ni ji ng'iyo kaka un e chama diweri mak mano timore ka un kanyo gi ANC UDA kachal ko Ford Kenya gidon buche mamoko 12 mane ntiere kan erokamano ingene kalore gi the new amendments mag political parties okinyal dume party ni mitake di party moro nikechi nitiere kinde monego bed ni japiny ng'at siasa kao kaponi sani iwuok e party mar ODM to ne mondo donje party mar UDA okinyal timo inyalo timo ni donjo lakini okinyal chung adwaro mi example moro ma kijana miluongo ni Odhiambo mochung MCA Kibera gi Jubilee ticket Odhiambo no dhi mo fail mochungo moya office nyaka mar UDA gidene mar Jubilee makena kanyo to bange odhi opimo to koni ground wacho ni en UDA to kano biro irwa to koni as a party okwanya koni no admi certificate wa sponsor imodi chung UDA koni the best you can do any dog ka Jubilee mo de sign kucho they ka political parties mo timangoa notify gene say sign tisaka a new process mar chung as an independent candidate ma will align to the UDA of which osati mama kama note makata ka wuono ni koro office wadhi buko rangi wadhi gole Jubilee walwa ka ngoa walwa ka UDA kero chung as an independent candidate ma en gima nyiso jo piny duto tete onagi ang'eni nyutwe pesa u mathoth kendo utiyo matek ma utemo sera maru ne jo piny to ka uchopo makoro ji dwadi nomination mondo yieri to osiem ng'at machielo kik chunyi chwanyre be kik ringi ng'at ODM gibetimo ni en ani koro ai kanyo bi watikuni Obama ne ko gania ni kuri kawuono namba bire session mar jo Ramogi takono onagi duto tete mantiere piny luo kowuok meoro custom kowuok nyaka nyandorera onagi e UDA kai kuri orwaku to ute
mano kamano mana kako wache kanyo mano George Ayugi ma en jakanyo mar UDA kendo entiere kar kae mana mondo mi waler gigo mosebedo ka timore e duond bura kotenore kod welo matimore e counties mopogore opogore to nyanya mano ma dhi timore odiochieng' makiny mar duond bura no mar UDA moke e piny mar Kenya e counties duto 47 mano kamane kakwa dhi range kendo wadhi kelo ripode machalo koda mago mawuok e counties ma opogore opogore kaka thuolo machielo kendo mana mar rango ote mari mayorno kache mbui maro mar Facebook achiel kod mano mar SMS mana mondo mi wakelu eyo moro ma kare nitiere reporters mopogore opogore ma dhi miyowa ler mag chal mar wach kapok akawo weche manyien kata ote mawuoro no SMS line marwa kata mano mara mantiere gwenge mopogore wadhi e kaunti ma Migori mondo tudre gi Joe Juma omiwa ler ikruok ne welo chalo nade Joe Juma. Awinji maler kowuok e boma ni ma Migori ka bende kwalo report bendo koro segol kod duol no kata party no mar ODM yango ni nyaka sani weche go mag Wele county ni koro chan tarik 18 mar dweni ka bende wano odiochieng' manyoro jokanyo mawuok e party no mar ODM tayenya mawuok e duol mochung' ne welo kata National Election Board nyo bedo kod romo kod jogo be larko mopogore opogore tayenya kom no mar MCA e gwego mag Nyatike Suna East kachiel kod Suna West kama bende ni ikonogi ikruok bende nyaka sani party ni mar ODM koro seketo ma hotel machal koda mano odiochieng' machal koda mae bende duol ni kachiel kago mapato mar ODM koro tigego mag Awendo Rongo kachiel kod Uriri kama girado kochung' mopogore opogore ka bende gikonogi ikruok bende koro sebedo ka otende kod welo bende koro igeno e tarik 18 mar dweni okinyi makawuono wantie kod moko moganda e boma Migo bende wadwano ng'e pati ni to e welo mar ODM bende koro chan tarik 18 ni geno margi en mane kata gombo margi dobed nade ka otendo kod welo nikech wang'e ni kinde mokalo kata jumbe 3 mokalo weche osebedo ka pilni koni ka bende wacho chupo ka otende kod welo ne komachielo welo ni onge kombe moko kata kamano odwa ng'ito jo oganda gi paro margi en mane ka otende kod weche go mag welo mapati mar ODM to ahinya kaunti ma Migori mochan tarik 18 achiel kachiel adwa ni mondo koro achak kodi kaka achiel kuom joma odak e boma ni kata joma bende ng'iyo gi ahinya welo mar ODM bende koro chan tarik 18 en ang'o ma kaka japiny kata jakanyo ma Migori ugeno e welo mar ODM ma ichano tarik 18 madweni gi nyinga iluonga ni Saitoti Jabuya kata Toti Cardinal mar Jomiel an kaka ja ODM kendo jago ombulu ma Migori gima wa expect ahinya kowuok kuom jo ODM en free and fair nomination ma ng'amo yombo ememiyo certificate ok ni ng'amo yombo ok mi ang' kinyo duogonwa gi independent mabe ochako dhi ologo koro wadwaro ni mondo mi nomination madhi timore Migori tarik 18 obed free and fair and credible ma ng'amo yombo no mane ng'ami dhi mi ticket kasto gima bende ok wagombi en ni kawuono sama wawuoye ni nitiere nomination matimore Siaya no na winjo ka jo Siaya ne complain kata mane rete mawuok ma kuonde gi Radio Ramogi gini ne gi complain ni ji no monde polling center sa 12 asalias sa 12 okinyi to chopo nyaka sa 2 dhi sa 3 ni jo telo karende mag jo ODM madhi chung' e weche mag yiero ni poko chopo mano Migori ka ok wagombo neno wadwani sani yiero mar Migori kapok oromo tarik 18 to gige gi maber to wamond go kinyi sa 12 to wanominate jok ma wanominate to gi mi ticket maber to yiero dhi makare wan kaka jo ODM ma Migori waero ODM to gitimnwa godo yo ma wambe wadwaro Wadeno kwang ni party mar ODM tiyo kod lony manyasani mok tiyo gi kalatese be uneno ka gima mae dhi miyo chendo mag welo ni bed mano mabe uyanga kendo mano makare mokwongo wach ni is a big adwa congratulate jo ODM jotelo mag ODM mamalo ahinya nikech gima gitimo sani mar biometric voter registration voter kits gi ok osebedo kanyo kinde machien ne watiyo go tese to winjo no otas olal otas koth ogoyo mara otas oyiech koro sani gibiro gi masin miketo mana lweti to itik japicha cha ng'ami nene picha cha aneno ni mano ber Jo Juma kendo en gimo morowa sana kendo na neno kata kane jatelo jako mar ODM John Mbadi ne wuoyo e Citizen TV nyoro na winjo nyaka ni jatelo machielo mane gin godo be mane gidhi lero go weche mag parties ne penje ni to un kaka jo ODM uyudo masinde gi kanye ten ni jo ODM masani obiro gi rieko ma other parties gi onge go koro anyalo nyiso gi ni gitimo gima ber to gidhi adhiya nyime nikech wantiere kod gigeno mbele ka
Ero kamano kangeni nyalo nyatino machiegni awinje pachi ka otende kod welo ma party mar ODM. Kona ni iluongi ne ng'ata ng'o ahinya mugene welo party mar ODM mochand tarik 18 madweni. Iluonga ni Matino Mondo ka wuotho gik mapera to yiero masani mar ODM mawang'ni aneno kodhi chende bwo Migori ka nikech jomoko jochung' osebedo ka larore sani ka giwacho ni jomoko nitie midhi miga direct nomination ticket to magi makadang' timre i Migori ka to kwadhi bedo maber kendo odhi kelo tungni i Migori. Omiyo ne wakwayo kaka wan jogo kura ma jo ODM ni mondo mi olos chenro maler ma ka ng'ato biro to bini wariedo ne ng'ato nomination otim kaka itime gacha kiyombo to migi e pap to ok ni ng'ato biro kode. Kok kamano wadwoko erokamano jo ODM kaka chenro ma gibedo go gimed loso chenro no kabisa maber e utaratibu maber. E kinde moko arsenal ka weche mag koko to ahinyo jende kaka uno subido kaka kelo koko kang'ene wang'ni kalore gi siasa madhi nyime uno ka siasa ni chalo nade motelo ne welo mar ODM. Kata gi sani ok oyot ahinya wan kaka jo Migori siasa ma Migori tek nikech ng'ato ka ng'ato nigi ng'ate modwaro to pingruok be gipingore mang'eny ka wang'iyo gi kaka jo Migori. Omiyo watema ne wuoyo ne nyithindwa mayus gilok kitgi gibed joma beyo to ka gidhi mbele gi kidono to gidhi ketho yiero ma Migori ka. Erokamano mano mokum pacho ganda e kaunti ma Migori kabido chieng' ma jo kanyo party mar ODM kata National Election Board nosingo ni chenro machal koda mae mar welo mochand tarik 18 ikruok oseket makare kabido negi kod jogo mochune koro kik bed kod kibaji wani chenro ni idhi tim yonu ma oyanga. Mana kamano jo Juma kene kaunti ma Migori erokamano kuom miyowa lere welo mag duond bura mar ODM meyo ne dhi timore e kaunti no odiochienge mabiro kendo wadhi luwo ni report ma timore bende kaunti no ma Siaya mondo mi report mag welo. Waduogo kende studio kae wantiere gi wendo ma wantiere go en Georgia Yugi mawuok duond bura no mar UDA. Wachomo welo kendo welo maru chako ayanga duchienga makinyi wacho ni timete e piny mar Kenya. Korka kori kinyalo mana lerona ge chung mar chama ka duond bura mar UDA en mane ka irango kuonde ma gidhi yudo ka gionge sir kata kuonde ma gin gi jochung matin machung. Erokamano awacho ni kena nuoni maber kabisa ni wayudo aspirants dhano 6,000. Telef 6,000 ni kang'iyo yiero manye watieko mokadho chande ne waonge gi jochung' moko e piny luo e party mar Jubilee. To sani mawuoyo kodi ni ing'e ni UDA chalo party mar Jubilee 2017 kano wadhi e yiero. Sani jopiny nyowuok e kona te mobiro ok no megi otiko gichulo otiko kendo ochulo kaka ng'ama ni Eldoret chulo to chulo kaka Nairobi ka chulo. Mangiso ni jopiny osechiwore kendo wacho ni adiera gima gidwaro en lokruok. Wan wadhi timo yiero ma wang'e ni yiero ni ema dhi miyo kiny wabed go lemo. Koro nyaka watim yiero ma very credible. Takoni wantiere gi logistic and capacity mar timo yiero e piny mangima. Wan ok watim yiero piecemeal. Kata yiero ma koro ok timre nadi cha ok timre nadi nikech ne achiel kuom jachung' nowewa. Koro wakoni ka to watimro yiero Tuesday mabiro. To kamoro amora Kenya ka watimro yiero same time mabai kawuono saa achiel otieno boyudo ko waseng'eyo jogo moyombo e Kenya mangima gi party mar UDA. Mano odiochieng' makiny ka welo rumo. Odiochieng' makiny ka welo rumo. Yes. Mana kamano nitie welo madhi nyime e kaunti ma Mombasa. Tudra kod George oko ne kaunti ma Mombasa. George, Mombasa uchio nade chenro mag welo mag duond bura mar Wiper chal nade ka chal kod welo mamoko ma ichano e kaunti ma Mombasa. George oko. Erokamano ahinya Cleopas Oluoch awinji maber ahinya kuok e kaunti ma Mombasa kaendi kawuono chenro mag welo dhi nyime kaendi kendo en mano mar duond buch ODM. Kata kamano kwan jogo mowuok oko mar go kura kawuono ni piny mokalo pok wayango ni to ang'o momiyo kata obedo ni ombulugi igo e kuonde ariyo ma en achiel mantiere Old Town kama kora ntiere ni to machielo itimo e od bura Malikoni mano en ward mabofu. To kata kamano antiere gi moko kuom jotend duond buch Wiper kaendi adwa mana ginyiswa ni to ang'any dhi nyime ang'o miyo kawuono chenro ni oneno kagima odhi mos ahinya jogo modonjo tin. Karibu sana bwana mwenyekiti, labda tueleze zoezi hili la leo linaendelea vipi na idadi ya watu mbona naona kama kidogo iko chini? Kwa majina naitwa Sheikh Toha Omar, mimi ni chairman wa Caucus Mombasa County. Tuko hapa Old Town leo
shule ya Serani Primary School, tukiwa na zoezi la mchujo kwa aspirant wetu wawili ambaye ni Bwana Sagaf na Bwana Aweso. Tuko hapa, zoezi lenyewe limeanza kwa kuchelewa kwa sababu kulikuwa na misukosuko kidogo tukijaribu kuyasuluhisha. Tulirauka hapa, watu walikuwa ni wengi sana, lakini kutofahamiana kwa wao, manake kwa sisi tunapiga kwa ile membership card ndio ilikuwa ipige kura. So kuna mwingine ambaye hakuwa na hiyo list, so alikuwa na wasiwasi. Sasa ikabidi sasa tuamue watu wa Old Town wenyewe wapige kura. Na pengine tukiangalia hadi kufikia sasa, naona idadi ya watu walijitokeza bado ingali chini. Pengine tatizo ni nini? Tatizo kama nilivyokuambia, watu wenyewe walikuwa hapa, lakini tulichelewa sisi kulingana na jambo moja ama mingine ilikuwa tujaribu kusuluhisha. Lakini mkikaa hapa kidogo utapata watu wanaingia mmoja mmoja, ili by the end of the day tutapata mshindi ule ambaye atakuwa amechukua hii nafasi. Changamoto zetu kidogo ni tunaona iko polepole sana, lakini tutafaulu kufikia jioni lile lengo tunataka litakamilika. Na election hii iko hapa na kule sehemu za bofu zinaendelea, ambapo baadaye pengine kama kutakuwa na nini ya mbunge ama ya governor tutaambiwa na party headquarter, na pia itakuja siku yake ya hiyo nomination. Asante sana. Labda tupate hisia zako pia kama mwanachama wa Wiper. Naona kuna idadi ya watu pengine kubwa kidogo pale langoni, mbona labda hawajaruhusiwa kuingia ndani? Kwa majina mimi naitwa Alex Masha, coordinator wa Wiper Mombasa, na niko hapa kuangalia tu zoezi vile linavyoendelea katika kwa chama yetu ya Wiper. Kwa kweli zoezi hili limeanza very late, na kutoka asubuhi members wengi walikuwa wako hapa, lakini kwa sababu ilikuwa kuna mambo fulani ambayo yalikuwa hayajarekebishwa, ndio kidogo watu wako just outside the polling center, kwa sababu wameambiwa na polisi wasiweze kuingia ndani na security. Sababu tunaamini katika chama cha Wiper, hatuamini ile mambo ya fujo, ndipo sasa tumeweka usalama so that tukimaliza ile matatizo yalikuwa kwa hapo, ndio sasa wote waweze kuingia. Na pengine tukiangalia kwa jumla hali ya usalama kwa mtazamo wako unaona iko vipi? Kusema kweli hapa tulipo sisi usalama umedumishwa. Ndipo maana unaona watu wote wale wote ambao walikuwa wanakupigia hizo kura wako nje ya geti ya hii shule ya Serani. Kwa sababu ingelikuwa hakuna usalama, vile watu walikuwa pale wangebwaga fujo hapa ndani pengine. Lakini kwa sababu usalama umedumishwa hapa, ndipo ya kwamba kila futu tuweze kuendelea na hii exercise. Though inaendelea, lakini tunangojea kidogo wale wakumalizia, wale wote waweze kuingia hapa ndani. Asante sana. Labda tupate hisia za mtu wa mwisho, njoo tutuelezee kwa mtazamo wako, unaona hadi kufikia sasa zoezi linaendelea vipi? Kwa majina naitwa Yunus Mohamed Ali, ni mgombea ubunge Mvita Mombasa constituency, na kwa kusema kweli kidogo kumetoka sitofahamu kama Mr. Chairman alivyoelezea kuwa ni sababu ya idadi kuwa chini ni kuwa kulikuwa na inaitwa ni request, lazima watu wawe na membership ya Wiper kupiga kura. Jambo hilo wameliondoa na tunashukuru. Sasa hivi unaweza kupiga kura na ID. Lakini pia sisi kama wagombea wa ubunge ilikuwa tunafaa kufanya hili zoezi leo, lakini nashangaa nikisikia chama na anasema ni siku nyingine, na tayari nishaanza kuanzisha na kuongea na MC wenzangu vipi tunaweza kufanya kulimaliza hili jambo leo, lakini hilo ni jambo la internal na tutalimaliza. Asante sana. Shukran sana. Mana kaka janeno marwa winjono mane kaka chendo de Burama Old Town kaendi Mvita kuma chendo mar Welo kata chendo mar gombulu ne jogo madwaro chungo tiko mar Wiper dhi nyime. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ainya George Aoko kwa report machalo kamano kuke county no ma Mombasa. Kendo koro duoke county ma Nairobi mondo mi watieki twako kinyi makawuono kendo wada mana ng'eyo kendo winjo pache wendo makawuono George mondo ikonwa Welo sani dhi nyime nitiere liet mar siasa e konde mopogore opogore. Kwayo mari ne jochung kachiel kod duond buche mopogore opogore matimo Welo magi en mane ka watieko twako kawuono. Erokamano. Welo ma wantiyo kawuono chalo opira mar friendly match kapok odhi mene match kwayo mara man godo en adwa kwayo jopiny onagi duto
ni watimuru peaceful nomination. Obed kanye, obed watime uru gi kwe. Wach moro mene wan go ni kaponi ok iyudo gimidwaro chato ni wang'o ndara, wae uru e mango. Watimuru yiero, ka yiero kodhi ni maber, to dhiye bod bura moro itima ang'o iungo gi lwedo. Ok ni wuok iketho gik mantiere piny iluwo kocha. Sami wang'o ndara ma marwa. Sami wang'o gach ng'ato, gari mano marwa. Kati mukoro ng'ano mano marwa. Kik yiero ket asira e kindwa mar kelo sigu. To watimuru yiero mar yiero jotelo madhi timo maber mondo wadhiuru nyime koganda mamoko ma wantiego e piny Kenya kae. Yiero ok timre e piny Luo kende, yiero timre e Kenya mangima. Kik bed ni korwa kocha ema obedo chaotic. Kiwinjo ni ok ber ni kaka yiero timore, to kura piny ma pod nitie gi kura inyalo amua ni kuchichero kanye. Iwinjo? Mane gima duong' madwa nyis jodalawa. Mana kamano nyakora moge jwang' mane thuolo manoyudo mar bedo kodi George Ayugi Mbuta. Erokamano kuom bedo thuolo matwa kod okinyi ma kawuono. Ne ni janeno marwa mar Ramogi TV, erokamano kuom bedo kodwa ne wachak chenro ni mara mbako romo. Nyaka sani makoro wachopo kama watieke. En mana mondo mi wakoni kendo wagoni erokamano kuom bedo kodwa. Wale mana ote ma wuoronwa kacha ng'eny. Jalang' Otieno chenro mar ODM yiero ok ber. Kamane kako wache Samuel Twala owacho ni aneno maler ka antiere Kisumo Kondele. Wach machielo Lona Ochieng owacho ni ka en Kisumo. Owacho kanyo ne Ayugi. Owacho ni let the truth be told. Remember, Ruto's generation or parents never fought for Kenya's democracy. So he can't manage Kenya. It's only Kenyatta and Oginga who fought for Kenya's democracy. So let Raila take the presidency. Mano kako wache Pachlona ka en Kisumo kanyo. Emily Auksa wacho ni Cleophas Amor Gitwak ma wacho ni ayaogo jopiny ma Emily Maka Daniel mar Runda wacho ni winyo twak mose yo makare. UDA mano Nelson Kasuko wacho UDA is the party, Ruto is the fifth. Kamane kako wache mana Ramogi TV ka. SMS kacha bende uoro mang'eny. Maglen ka wuok Kisumo akwayo ni ukonya kaka ing'iyo school ma oluongie. Ma opogore gi twak malose to ada mana konyi. Or mana ote machuo kindiko index number mar nyathini kata mari ka in mitimo penj. Ore namba madhi somo ni 222 adek auchiel nono mano 333 mano 222366 kaito idhi tu mana siling 25 mano kende kanyo tidhi yude kanyo. Jothuru antie jok moro ote mang'eny mantie kaboni mama Sara wayudo ote mari kachiel koda mama Glenn bende ntiere kae. Owacho ni plan mar dhi Welo gin mage. Mago kod mathoth in janeno marwa mar Ramogi TV. Erokamano ahinya. Chenro mara Welo pod dhi nyime e kaunti ma Siaya. Kendo jafwambo marwa Millicent Adhiambo dhi miyowa twak machalo kamano e weche manyien madhi biro kanyo mar migago kagi kacha kawuono ng'ich welo kachiel kod oimore. Weche manyien midhi yudo mana e Ramogi TV ka. Kae wasingoni ni wadhi mi weche manyien mopiedhi kendo moiki gi jogo man gi lony mana mondo mi bed gi ng'eyo kaka wakeloni weche matimore e gwengewa makaluo gi matimore e piny Kenya gi e piny mangima. Ilonya wadwa Joyce Oduor kachiel kod Sharon Ong'ao ne jogo duto manoiko chenro ni moting'o director, producer kachiel kod jogo picha gi jogo bende mantiere TX. Erokamano ahinya kuom keto chenro ni obedo e yo makare. Oriti masani nyaka odiochieng' ma kiny sa 12 okinyi nyaka sa 5 mar onyango e chenro mar Upiny. Nyinga Cleophas Oluoch.